Erokamano ahinya machiegni. Sama owuoyo weche mag safe houses kata kuonde jot, ing'eni nitiere jomoko ma bende ahinya pok owinjogi kendo gikia ni gin ang'o. Inyalo mana leronwa ni kuonde jot gi gin ang'o? Erokamano ahinya kuom luonga kawuono. Tadwa mondo awach ni kuonde joot en kuonde ma mon ponde sama weche tek kata joma nyithindo matindo. Kaluwore kaka piny nitie sani, nitie weche matek ma mine kale, to samoro onego gibedo ka ok ginyal bedo gi kwe kuma gidake. Koro kuonde joot en kuonde ma bedo set aside gi government kata gi civil society organization gi NGOs mondo kony jogo ma joma mine gi joma nyithindo to be gi jok moko ma be ok nyalre. Mantiere thothne ma bende ji wacho ni ok anyal wuok nikech akia ni abodhi kanye. Iwacho adieri kendo kacha ka paro machiegni ndalo ariyo mokalo ne nitie mach maduong' ahinya Line Saba. To ka nadhi kanyo to nabedo gi buok nikech majno notimore kar saa 5 otieno. Koro napenjora ni joma mine gi nyithindo manyiri nobuoro kanye. Ma paro ni kendo kaka serikal nochiko ni gibiro loso ute mag kuma ji konyorego. En gima lit kabisa ni nyaka sani pok otimore. To mano gima onego bed ni timo as first priority nikech wa joma mine wang'eyo kuonde ma wakale to ok yot kata matin. Kamano bende nitiere jok ma bende bo penjore lweny moro maka e oda kata aringo koro adwaro dhi mondo aresra kamoro. Kuonde jot gi manitiere matin manitie piny owacho we wadoga chien piny owacho ni kodgi magi wacho noseger matin go be gintie. Aparo maber higa 2024 ne wantie gi safe